Majwang' en odhiambo machielo ma wakeloni chenro mar 111. Kaka pile makeloni chenro ni endi an James Rabala Nyeulo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng' wantiere e dala mar Mtongwe e piny Mombasa kata kaunti ma Mombasa e kama wantie gi e lak seche gi endi. Inyalo paro nyakwara Majwang' kama wantiere Mtongwe ka ni endi e higa mar 1994 ne masira maduong' otimore. Masira mar feri manolal kod ngima dhano makadho 300 kata 300 gi wiye mane otho e feri mata masira mar feri manotimore Mtongwe kacha. Nyakwara Mojong mane kama wantie gi e lak seche gi endi mwadwa ni wakelni e chenro mar 111 ni endi. Aparo ni sigana no en gima unyalo paro kaka notimore kata ka dipo ni nitie jogo mane oyudo ka pok nonyuol e kindego endo to samoro nuwinjo sigana ni endi kowuok kuom jonyuolu manong'isu wach masira mar feri ma Mtongwe. Mane kama wantie sani endi. O wantiere kaendi kod osiepna ma bende wabiro twak godo kaendi. Dagombo mondo mi omiu e nyinge gi miu nonde. Erokamano James Rabala mana kaka isewacho no. E, ang'ama osedak e Mitongwe kaendi kuom ndalo ma koro oromo higa 25 ma kata feri miwacho no endo mago gik mane otimore mana ka wan e Likoni Mombasa kaendi. Koro an ma wawuoyo kodi kawuono ni nyinga mar batiso iluonga ni Joseph Ogutu Obat. Awuok e piny Kabuoch Kachieng' ei Ndhiwa. Mane kama kawuok kaendi tadhiye kaka thurwa kama onyuolae. Ndhiwa kanyo kichope, adak e senta moro miluongo ni Adek. To wuonwa ne nigi miere ariyo. Koro ka in Adek kanyo to nitie wang' yo machielo machako sudo kadhi mbele kamoro ni Wayaga, mano e dalawa maduong'. Koro Wayaga ka e kama nyuonda mang'eny nitiere to nyaka koma wadakie Adek ni bende anyuonda mang'eny nitiere. Koro an to kiyuda to Adek kanyo e kama antiere. O kasudo mbele madundo, Obat makoni noendo ne en wuod jaduong' moro miluongo ni Orony. Orony ni endi ne en wuod ng'ato ni Angudha. Angudha ni ne wuod ng'ato ni Opuch. Ma nokelo wuonwa chaka nying mar Opuch kane oneno konyuolo nyathi madichuo. Koro nochaka ni Opuch. Opuch ni ne wuode Odero. Odero ne wuod Obo. Obo ne wuod Ondo. Ondo ne wuode Onyango. Onyango ne wuod Chwanya. Chwanya ne wuod Jok. Jok ne wuod Ramogi. Erokamano. Ok apar ni wafuone mwachopo e kuom kwarwa mar Ramogi. Wachopo e kwarwa ma koro oriwowa duto te. Bas nyakwara Mojwang' in mineno TV gi e lak seche gi endi, be inyalo fuono nondi machop kuom kwarwa mar Ramogi? Be inyalo fuono machop kuom kwarwa mar Ramogi? Kok inyal fuono, to koro kaw thuolo mari, mae thuolo ma koro wuoye gi dau, mae thuolo ma koro wuoye gi kwaru, mae thuolo ma koro wuoye gi minu, kata wuoyo gi wuonu, mondo omi ong'isi nondi maber. Ma kata ka idhi kamoro, to in bende o inyalo pakori gi nondi kiwacho ni an minena ni ande ang'e nonda nyaka chop kuom kwarwa mar Ramogi. Mano e kaka koro iwacho ni jaluo mong'e nonde, jaluo mong'e dholuo, dholuo oloo. Mano e kaka wawache. O wadwa ni wagoye mbaka matin kaluwore kod wach pok mar lemo kaka nipogo ne wagogni lemo kane jaduong' otho. Jaduong' magoro olal godo, jaduong' onindo e bade, koro wagogni obiro idwa pognegi lemo. Lemo ni nipoge nang'o? Erokamano Rabala Kwasi. Nyaka ne kama kacha ka jaduong' nonindo. To ne ikuongo iluongo nyithinde modhi katedo nyaka maonge. Ing'e ni chon ne waonge gi weche mag alo alo ma kawuono gi. Ne chuno ni ka koro idwa or ng'ato, tigolo mana ng'ato piny machiedho mana aching' aching' gi tiende nyaka odhi ma kata bor kata chiegni to gikone nyaka ochopie. Koro ondam mokwongo ne ikuongo ioro joote. Ka en migogo mane osedhi ka tedo to kata koyude ka en kamoro to nyaka ochak oring modhi e dier ode. Koro kochwado uwi e dier ode ka. Kosechwado uwi e dier ode ka, ma jogweng' gi bende ywar ni to ang'o matimore ka ng'ane ni? Ka ji oseyworo ni ang'o matimore ka ng'ane ni koro ka ni a report obiro ka ni babawa otho. To kwasi gima kalo matin mok awachoni en ni ng'ama ne oor cha ok odonj to owacho awacha gimotere cha ma odok gi kech. Nikech kosenwang'o ka jal mitene wach osego osenwang'o ni tho nitie to luwe magi uwi to en eming'eye be ng'ato tedo ni. Onge ng'ama tedo ni. Ne chuno ni kidonjo tikuongo itame kata ka en wayu in ka kodi iluonge tikoni abiro malimou. To daneno ka abuok abuoka daneno ka chich achia to ni a awaya gima rach onge. Waya gima rach onge an abiro maneno uchunya ogombi kawuono. To ka ae kama kosedonjo to ni to ruye gi nyuka. To piyo piyo to nyuka ni to luo ni e rabuon manyoro. Ne watiyo gi rabuon gi nyoyo gi budho. Koro sama watiyo gi rabuon gi nyoyo gi budho ni magi gik mane ok yot mondo inwang' ka onge e od ng'ama ng'ongo. Eka bang'e ibiro negni gweno. Kosenegni gweno to kwase ka to koro ichiemo achiema to kitieko ni to luokoni aluoka lweti miywego lwetene. Waya ng'ane motho tichunga chunga. Ok ichak iduog ibet piny. Kwasi ok ibet piny. Ma kamoro to be odek na luwi gayany. Ma nyathi mofuwo manade? Nyathi mahono ni nyaka nibi kacha dak inyisa ni ng'ano otho. Miling' aling'a kaendi Ikono ni ibiro malima. To dhokno be ok owachonwa nikech mirima be osedeyo oseluwe gi uwi. Ito kata kane ikwa ng'ato ndiga to ndikie migangori e ringe dhi adhiya to kane ibiro gi tiendi, tiendi emochako pamo yo kidok. En oluwi aluwa. En obiro mabiro be ok ipenje ni obiro karang'o. Joma iwe ka be kidhi chopo kuomgi to penj man tiseduogo ni a aseduogo iyuda na ayude na mano rumo. Ok penj mang'eny. E to mang'eny ipenjo ti itero wach tiduogo ni iyude ibe ok ijanek iduogi e wang'ayo. Hey. Akoro kinyne to donjo. Kwasi gima ne nitie chon ma tinde onge ni dengo. To mano kama jogi denge. Dengo. Odhi ywago owadgi. Odhi ywago owadgi. Obiro dengo malit momos joma ne otho to ema oor jali endi ni mos na ng'ane mowuod ng'ane okew kuma kama bende lo otero. Imos na obiro moso nyaka min ka nosetho kata owadgi mane gigenore godo. Obiro moso oganda gi te. Ma ka bende ywak mane iywago chon. Ma sani to tinde samoro pikipiki ema chiedho gi ng'ato to gotamba marabora mowuok e wiye nyaka piny. Ka to koni Yesu romo. Koro chon to Yesu to be manitiere to choka jo wan ndalo wacha ne ok oromo ruok. Bas iwinjo nyakwar Mogoye ni chon ing'e ni sime ne onge. Sani ka ng'ato otho to sime migoyo igaga sime ni ng'ane ng'ane Nyasaye okawo to bende wachno osechopo kamano. Chon ne idhi mana kuno gi tiendi aching' kane itero wach kata ka wayu ni wuonu Nyasaye okawo. To idhi adhiya gi tiendi aching' ma gima ne nitie mane ji dhigo ndalo cha ne en ndiga. Inyo anyona ndiga ma samoro wuoth ogoli mana Kano. Wuoth ogoli Kano titero wach ni endi cho Karachuonyo. God uma Karachuonyo. Emitere wach ni endi. Tinyonyona ndiga koa Ahero nyaka ichop God uma. Kato kisetero wach ni endi itere kaka jaduong' lero no endo. En ni ok ichop ni to wach ni misewacho. Nikech in be idwa ni mondo iyude gimoro ucham ka matin. Koro ka wayu osetedo musechiemo eka koro iwacho wach ni endi. Kata igomo mana gi ndiga kendo ichak idok. Sani tinde piny obiro mayot, nitiere sime. Dier diere moro ka ne nitie telegram, diere diere moro ka ne nitie telegram mane dhano oro godo ote. Sani koro nitie sime. To chon to ni idhi mana e wuodhno aching', aching', aching' nyaka kuno endo. Wach moro bende ochak iduogo iwinjo ka jaduong' e wacho ka e weche mag tero ote go endo. Ok ine ka sani, sani endi ma koro igoyo sime ni, gin weche madhi e yo mapiyo piyo kendo yo mayot. To ndalo chon mane dhano ne dhi aching' cha, ne nitie gik mang'eny mane samoro iyudo ka iyudo ka samoro in iwuon ikia riembo ndiga, samoro chuni mana ni kuno idhi mana gi tiendi, ma samoro bende idhi mibuoro minindo oko. Samoro be idhi mibuoro minindo oko, kinyne ka koro ichopo kama ne idhi tere ote cha. Nikech samoro ndiga no bende samoro miere mang'eny mane onge ndiga, mane ok nyal ang'iewa ang'iewa e ndiga ni, idhi ma gi tiendi. Magi duto te ne timore e ndalo cha to sani koro weche mag tero ote biro mayot. Koro wang'iyo kaka ne itero ote kuom ng'ama ka ng'ato otho, bende wang'iyo kaka ne onego bed ni wayu ne kawo wach ni endi e seche mowinjo kata ni owadgi otho. To bende wayudo wach mar dengo ka. Dengo cha tinde onge. Chon ne nitiere dengo mana anyalo paro ndalo moro higni machon kane kwara otho, Rego Gola, Nyang'iwe Bor, wuod Karachuonyo, notho. To waya ma nyamin-gi iluongo ni Kobe Nyamolo nobiro ywago owadgi, nodengo dengo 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 kanye mane wang'eyo ni kare kwarani ne nigi nying machielo ni Rego Gola kata Rego Atieno Nyang'iwe Bor. Orindi Kisiki wuod Kamser. Kanye mane wang'eyo weche gi endi nikech mago te nopako godo owadgi sama noywage. Tinde jomoko ywak ma tok dero ng'uro mana ywak natin kata bende wach orumo to dhi obedo ne piny. Chon cha ji ne ywak kendo kawo kinde malach kapod giywak. Bas waduogo mana kama iwinjo waweye godo wach ni nyakwar Ramogi Ajwang', wadhi mana e yweyo, wadwa mana modho pi. Pi modwa ni wamodh ka kuom nyiri manok kata dakika achiel kende to waduogo kama waweye godo no endo. Piny iduoka koko ma ka kod kacha. Watu ya Nyanza safari hii wamesema wamechoka na upinzani. ODM must continue to prepare for the next year's elections. But as UDA, Professor Kindiki is our deputy president and running mate 2027. To siasa josiasa ithego mana gombulu. Goons, from whichever angle you look at it, these are criminals. Police deals with criminals. Ang'o morito? Na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watafute sera. To kobila ok migi nafas mar uso sera, karudwa nang'o? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. En lweny mane? Wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Wanyalo biro ketho piny. Mwabed ni koro kod piny manyalo luongo ni Kenya kaka koro sani waluonge ni. Ni aibu si aibu. Kidhi ikawo ng'at ma wiye omoko ka tindo ok konyi. Warwakni machiegni chenro kaka waneno okinyi ma kawuono weche thoth. The president himself has said in public he is not interested in running Nairobi. He does not want those powers. We must see our views, whatever those views are, reflected in the final document. Who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene. Helen Akoth Mtawali. Jina langu ni Helen Olivia Akoth Molo. Nyar Nyakach makinena kawuotho taduong'ora therefore Nyadhine nyisore owuon. Omera jaluo kik gi timbegi kendo nyar Nyakach kadiang'a we got pesa kami kama yamo kuye to penji questions ni adwaro soda baridi gi To bende ma en Power Kien. Kila mtu avanga earrings mbili. Mimi hata nikiwacha moja sistuki. Mamit kik bai. Wela sita nazo Bas mana kaka ne waseng'isi ni ne wadhi mana modho pi kuom dakika achiel kata nyiri manok chande, wasemodho pi waduogo e tielo mar ariyo mar mbaka mane wago kodi chande. Kete mana e 111 Ramogi TV. O jaduong' koro wadwa ng'iyo anena fuono e wach mar pokni. Ere kaka ne itimo pok mar lemo kane jaduong' otho? Oh, kwasi pok mar lemo kane jaduong' otho wabedo gi pok tieng' nyadiriyo. Nitie mipogo ei dala kaendi ka jaduong' otho ma nyithinde biro kawo mwandune. Eka wan gi jok moko ma bende no nyithinde ka to nosenyuom modhi miegi ma koro noa miegi. Ne wan gi gimoro ni ka jaduong' osetho to nyaka chon nyaka ne chon ne nitie nyadhi. Ma biro miyo yawuot dala ni endi biro luongo ochegi nikech ne or ka or nonyuomo dhiang' e dala ka. Koro gikoni wadwa neko ne ochewa. Sama giwacho ni wadwa neko ne ochewa ni biro chunogi mondo giluong ochegi ka mondo gineknegi. To ochegi ne ok bi kendgi. E, nyaka mondegi ma nyi jaduong'ni ema telie dala chande eka koro ka ae to gidhi bang'gi ni ah, koro oche donjo chieng' machalo kama. Koro kwasi mae kama ok oluongue to migogni koro biro telo in kata ka jaodi nyar kure osetelo in ibiro dhi odiechieng' mane owinjore ni udhiye. Ka koro odhi ogik odiechieng' chande to gima ne inyalo wuoro en ni or mang'ongo mane nyaka kwong donjo ma kata ka or matin oruyo moruyo chopo kapok or maduong' obiro to obedo me bath pacho gi oko. Ok odonjo ei dala. Ok odonjo ei dala. Ok onyal donjo nikech kodonjo e pacho to odhi ting'o osigo mang'ongo ma ok osike. Emohewe. Gimoro ka gimoro dhi gi kamorome. E, koro kanyo or mang'ongo ema ne kwongo donjo. To awuor nie gimoro rabala. Ni konwang'ore ka gi jachien. Ni samoro kata ka or maduong' ni nosema kawo nyakoro nodhi obedo to ne pok nonyombo. Chieng' ni to koro tich tich tek kuome mogik. Ing'e ni ok odonj kama itinekone kapok nonyombo. Ok nekne. Kae to kata liend be ni nyocha nodich ni pok nonyono ni ne en Amerka. Abala oche matindo ubedo oko. Ubiro budho oko bi udha. Nyaka or maduong' cha ang' nobi. Kosebiro koro kodonjo to kodonjo to pod un ma oko nikech seche go odhi e liel. Liel ma un ne usedhiye muaye cha. Ochako gi kuma ne gichakorego. Kama nowi kama ne ok otimo cha ema okwongo godo. Ei. To kosedhi odhi ochopo modhi e wi liel koro kata koywak kata koguyo kata kolemo ete ma koro onge gima odhi timo kuro liel be samoro noseyugno chako pane ma manyien to mano liel madhi e tek omiyo riri idhiyo kapok oketho ji ng'iyi te piny ng'iyi gi ng'ich ma ok donji wuo bi wuo kwe ma ok ber ne o tinde kobiro nyocha pod gichamo Ma ng'ama jasunga manade. Ma ng'ama jakesunga ka ae kama ing'e ni obedo kacha ma ang' ochako wuog oko ma ka ber to kata law be odhi loko kuma odhiye no macha ma nodhi godo e liel a koro eka odwa donjo manyien ma koro koro eka odhi e gima nokelo ucha koro kosetelo to or maluwe donjo to or maluwe donjo koro gibiro donjo kamano nyaka ang' chopi ka gisechopo Kuma odhi loke nanga ni bur maromo nade? Kuma odhi loke nanga ni to koro en ma ang' one iye oboke nikech ode to ok ochiedhogo. Ang' oringo aringa komanyo oboke nyaka odhi onwang' kama oboke oyugne ma dang' opondie. Ok onyal dhi hotel. To hotel dang' idhiye chon ne hotel ni kanye? Eh, mar adier, mar adier. Chon hotel ne onge. Hotel ne onge. Ito ka ichomno oboke nikech kata chope be ne tin koro ng'ama ng'iwe mane dhi oko maduong'. Kare idhi maloko law. Wuok ni kure ma ang' nibi kopogore gi kaka ni idonjo seche kama nyiso ni nitie gima itimo mawendo. Kwasi koro koro jali chako donjo. Koro kobiro wene joma odong' gi donjo. To ka jogi koro osedonjo te, a koro to gin awend dalani. Ma ema koro or moro ma janyadhi ang' odhiye gi ng'ama ywa puch. Kata koting'o janyatiti man gi law machon machalo ka kolai mirwako ni. Rabala to ma law mamielo nyatiti. Ma ok yot. Ma. Ma kirwako to chuny janyatiti mogik tik. Pien kima. Pien kima. To kima ni to ema ne imiel godo chon. Chieng' moro in iduogi nawachni wach machielo kaka ne imielo kima gi kiwaso gi joho. To gi joma tugo gi bil. Chieng' moro in iduogi wanawach wach machielo. Koro gi e sechego. Koro puch yware aywaya joma kawuono awinjo ka luonge ni golo. Wan kacha ni waluonge ni puch. Ne puch. Puch yware aywaya ka giko okinyi ka kugwen. Koro eka iluongo oche to koda mondgi ka. Niya, koro biuru. To gidhi gi ka gidhi mit gidhi gichung' kamoro to giyudo chiaye koseketnegi dhiang'. Eh, dhiang' bedo rwath nikech jaduong' en ng'ama dichuo. Rwadhni endi konegi ni a yawa ka ochwa ma e gima waketonu. Rabala kata en gi gi nyiri mang'eny ka nyi akuku kogwela. Dhiang' to mana achiel. Ok ket ariyo nang'o kata adek kata Ah, ang'wen. ah, Aha. ah, ah. Eh. Mano iluongo ni liswa. Liswa ok tim gi chiayo ariyo dichiel. Obedo achiel. Obedo mana achiel. Ei. Koro ma to gima lich ni biro poge ma ng'ato ka ng'ato ang' nodhi godo. Ma kata ji ng'eny machalo nade. Eh. Eh, ng'ato ka ng'ato ang' nodhi go. Eh. Ei. Ka ae kama. Oche konia wanene mondo gibed nitiere. Wanene. Akoro imiyogi jayang' jayang' chako yang'e. Koseyang'e mitae. Jayang' bedo wuod dalani. E jayang' bedo jadalani. Eh, koro kata owuo dalani kata owuogi e bathe gin ma koro ging'eyo. To lakini en jagweng' ni. To nyaka obed jagweng' ka. Ehe. To in dang' idhi yieng' rabalo iting'o pala. Eh, yawa. Koso idwa dhi yange gi laki. Eh, ng'ato oting'o ng'ato oting'o pala wago chu ndhiwa thuru. Eh. To lawi machalo kama kor kilony idwa yang'o dhiang' tiyieng'o yeng'o manade. Eh, manade yawa. Eh, de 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 ber ngero. Ng'ane ncho yang'o dhiang' ka jaduong' ne. Mano chal gi mar joka ng'ane minoro biro yeng'e. Eh, oyo yenge. Eh, eh, eh. Eh. Koro ng'ama yang'o chiaye ni nyaka bed ma jaka. Ehe. Koseyang'e, mitae to igolo gima kawuono to awinjo ka Kiswahili luongo ni matumbo. Wan chon ne waluonge ni oich. Oh, oich. Oich. Ehe. Koro kiseluongo dhok achiel ni oich. Eh. Ma koro emiting'e e chino titing'o duko titing'o adundo titing'o lokoro titing'o gimoro amora ma iye ka nyaka ombiye madongo gombiye matindo ga kwacha ga uba te. Ni e iye ka. Ni e iye ka. Ei. Ka tiyuyo oko titero kucho. Rabala gimachielo machako wuok ka. Wich ok ber ka. Wich ok ber ka. Kata tek manade wich to dong' dala ka. Wich oche ok dhigo. Wich orni ok dhi godo. Nang'o? Ati ting'o wich to wich e gombo ikawo ikawo gombo mane ka ni dhoge dalani igombo gombo. Wich e gombo. Wich e gombo. An apani wich ni ema kodhi oting'o, ong'iso ji kucho ni mae dhiang' mane jonegnwa. Rabala. Eh. Kata iwuok idhi me thieth mar nyaluo. Eh. Ni kae to nidwaro kata mana diel. Eh. Diel no wich no kende mibiro ti godo. Ehe. Eh. En e gombo modong' kata Eh. komiyi chama chama onge sida man kuome. Ehe. Onge chandruok man kuome. Ehe. Eh. Koro wijni nyaka dong' pacho ka. Ehe. Eh. Akoro gibiro poge. Kaka giromo chande. Kama koro ipoge ni endi ibiro gol em. Nyako maduong' kawo em korachich. Nyako maluwe kawo em machielo. Em koracham. Em koracham. Oguro ing'e ni wan goguro achiel. Tibaro oguro wuok ariyo. Oguro ni kosebare mowuok ariyo, to oguro pod wabiro baro mawuok ang'wen. Nang'o? To donge dhiang' tin to waseinge ka endi oche thoth ka nyiri be ninyuolo mathoth. Eh, ok gin nyithindi te. Ehe. Iyie ma koro ok iyaw ma kata ang' omiyi mana ma kipimo to ok rom ok rom nus kilo. Eh, eh. Rabala kaw idhi ga adhiya. Gima duong' en niya, ia gi ring'o. Nyaka ia gi ring'o. Ehe. To kikete ich lach mitae to ikawo nyaka ikawo moro mok eh, kaka Mok lembi. ning'ongo. Eh. Ifwonyori. Ah. Tera ane mit idhi itedo. Yamo luwi. Ah, araka. Chiro agore kume pok ineno nyaka nene. Kaka wuono. Eh. To chak mana dhi ane odhi opimi. Eh. To mitapi bedo maber idhi ipimi kama masin be ne ok berie. Eh. Gimiyi andela kata yamo cha ema maki to andela ema Andela mimiyi, donge? Ema omiyi. Eh. To ka masin ber, ikoni adoge gima thi gima chandi ok waneno mwany mana ma. Eh. Eh. Maendi ne itimo kosa kacha. Eh. Eh, ma ne itimo kosa kacha. Eh. Akoro, wan gi bat e dhiang' kae chande miluongo ni bat kor jachien. Rabali ing'e bat kor jachien? Ma koracham. Koracham. Eh. Bat kor jachien. Bat kor jachien. En oteno wich gi dong' dala ka. En odong' ka. To Rabala jaduong' ni ing'e ne nigi jodongo wetene. Ma bende obiro neno ka oche ka. Gin ring'o gibi ting'o gin iloso negi chiemo gibiro ma chamo gi ka. Gi ka. Ing'e gima iluongo ni orap. Ei dhiang' ka. Nitiere chiemo miloso mar jodongo migolo dhiang' igolo ring'o e dhiang' ka iluongo ni orap. Ok en ochuri. Ah, ah. Ochuri to choni e iye en oliwo chalo pi. To To kite be king'iyo tiwe ni kite rach to mana kolose mit ibole apilo. Mit ma kanyo ma kiny idoke ma kata kilo no rumo to ibedo go ek moro dong'ie matin. Eh. Ka ae kama. Orapni ni igole e dho e dho bat gi malo. Igole ring'o maluwore maromo kamae. To kowuok e dho bat gi ka e bwo bat ka, kama oting'o palni, tem igole moluwore nyaka piny. Kosegole moluwore nyaka piny, en ing'e ni ok en lemo. Koro ok oketho ne ng'ama dwa kawo kata kata mana oguro cha. Ok oketho, oguro pod odong' ibiro ma kawo. Jwerne to asekoni ni we ng'iyo. Kichak ia kanyo, to ei dhiang' kacha nitie gimoro ni ng'et kuom. Ng'et kuom ni en bende ibiro kawe imede gi mar joka. Rabala ring'o machielo michak igolo ka, iluongo ni musuranda. Ing'e musuranda? Oh. Ya kwasi. Musuranda ni endi kama ineno mane okawe mang'ongo cha. Ring'o moro ni e thoch dhiang' kae. Kendo boluwore kama ma kigole, tiyudo ma kogole mong'in dong gum kama to a malo kama nyaka piny. Mano emiluongo ni mukuranda. Mar dhiang'. Ichak imede kanyo. Mano miyo moro ma yuo jaduong' ni biro dhi bedo go piny koloso ne jodongo man ka ang' gichamo go churi miluongo cha kaeto jodongo wuok dhi adhiya ni awaseneno oh, buth ka ng'a- buth jaduong' ng'ane. Eh. Waneno buth jaduong' ng'ane. Jaduong' ka jaduong' dhi ma ka koni jogi to timore maber ma mad mara be chiemo otimore kamano. Cham kamano, Eh, eh. ogwelo ma nyithindo kono uneno gima notimore kacha ni mache wane. kaka itime. Eh. Mache kaka itime. Kwasi. E sama koro ang' osepog gika te. Ng'ato biro dong' maonge lemo koro kama okawo. Kama lemo dwa bedo maonge kama ikawo ni, ing'iyo ni to in, to in achama nyako mane e mosekawo mosekawo lemogi. In achama mane mar ng'a ka. Eh, nikech aneno ka sa koro ringo ka gima mawa wang'wa. Koro ne ichako gi nyako maduong' Nyako koso? maduong', Ehe, kaeto kato nyako moluwe, kaeto nyako moluwe. Giluwore aluwa kamano ma kata gin 10. Nyaka mogik. Nyaka mogik. To giluwore aluwa kamano ka gitieko. Koro ka nitie modong'. Ma en ei migine kato lemo gi oserumo. Koro ibiro kone ng'ane, in inachama ng'ane. In ng'ol ring'o kuom ng'ane. Tiende mano jakore. Mano jakore. Ng'ama chielo bende bedo achama ng'at machielo. En bende ong'olo kuom ng'ane. Rabala kaka wat kiyiere. Mit kae minwang'e jaduong' moro mane ok oyie kodi e yo maber. Mit ae to in achama rabala. Kae to osiemoni ni ng'ol kuoma. Kae to in ing'olo kuoma. Mit idhigo. Ma ring'o nolokore kodi jachien ei pacho rano jogi itieko cha. Okethi. To kata nek ok onegi. Ang'o mane nyalo timore mana kama koro ikelo no endo? Ang'o gang'o gang'o manyalo timore ka koro koro watieko? Ang'o gang'o mane nyalo timore ka dipo ni ng'ato odhi e lemo mok mare? Kwasi. Lemo ma ok mari gi liswa machalo kamano kikawo midhi itedo. To kata ne kata ne nyathini mane kwadiek. Ipomna ka tuo moro ogoyo ma oungore oungore ma tiende ne oduogo owiyore owiyore ma bedene owiyore owiyore molokore puth mariere tir mok ochako thieth ma kare timie ang'o. Chira. Chira mang'ongo. Ichamo lemo mak mari. Ok ma tisewinjo. Asewinjo. Mae makelo wacha. Eh. To samoro bende onyalo umo dalani kaendi, onyalo kelo tho ma kiny moro bang' moro, kiny moro bang' moro. Tho maluwore aluwa. Tho maluwore aluwa. Kae to luthe ma koro imako jogewa gi ok dwara. Achien cha mae makeli e uso lo ni an koro adar karachuonyo ka adhi Nyakach. To kata Nyakach kuro be sama idonjo ni tiyudo ng'ama nyo yik nyoro. Ma nyiso ni tho ni kamoro amora. In ema ne ihongo hongo. Timo gima ok onego itim. Itimo tim makwero. Ich lach gi miluma malach. Nonego okal tako. Okal pok oduogo nyaka kawuono. Ochuo odhi chuth. Mana ne ich lach mane otimo mochamo go gima ok ni kare. Ei, Nyakwar Mwajwang' wachni ne chwe kendo en wach maduong' ahinya, maduong' ahinya ahinya ahinya. Chieng' moro machielo wanayud thuolo, wanaduog mondo mi watiek bath mbaka niendi, kaachiel bende kod tieko weche moko maluwore gi weche mag ke, weche mag ke e dala. Ni kane jaduong' otho, ji nonego ke nang'o? To kane samoro mare manotho, nonego ke nang'o? Mago gima obiro duogo chieng' moro machielo, wanang'i weche machalo kod magi endi. Wanyalo wacho ni thothne adog adoga rom gi nera, mane kelo ni chenro mar wan wan odhiambo ma kawuono ni endi. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, war gachieng' e dala mar Mtongwe ka, Mombasa. Ne wan kod Joseph Oguto Bat. Kwang'isou ni oritu Oritu masani. masani.